Machiegni kendo nyakora Mgajwang' kidieny en mar ariyo mar rameny pinyero kamano kuom medo kete mana kera mogi TV na nyisi ni wadhi menyo weche kumtende kod koth masani goyo thoth gwengewa. Nyagwenge ma Kaluo waseneno kaka osekelo midhiero mopogore opogore. Gwenge ma Taita bende waseneno ka bende osekelo midhiero. Mandera gini bende ok owe chien nyakora Mgajwang' en midhiero masani ok gwenge. Wadwaro mondo wang'e ni to winjo gando timang'o to ma kaka jo bad migao mang'iyo wechego ma koro chal kor lwasi to wacho ni kodhi koka dhi medore. Wakia no dhi bedo nade. Wagomba kanyo gi Roy Otieno ka entiere studio ma Kisumu. Roy oimore mose nyikwara Mgajwang' kapok wachako twak makama. Oimore ahinya Lydia, amoso jopiny oganda ma Kaluo ni okwe uru. Erokamano Roy, kwachako to thoth oganda ne chunygi osejony gi wach mar koth mapek mano kuongo notice ni El Niño kendo ni geno ni odhi chwe mang'eny mokalo chakre chak mar dwe mar 10 kata kamano waneno ka chieng' nochako rieny matek. Iparo nade ewi kit kaka bad migao makoro char ma kor lwasi tiye pacho kae bende nitiere adiera moro e dibed ni nitie kuma ne gibago somo matin e wechego ma koro chal kor lwasi Roy? Erokamano, adiera mantie ni sani kor lwasi tek wacho kendo jogi nyalo bedo ni ne gisomo mana gineno sechego, lakini kaka sadhi gik moko lokre e odiochieng' kodiochieng'. Koro nyalo bedo ni ne giwacho mopogre, ne giwacho kata ni El Niño ok dhi timore. To sani neno ka koth chwe e gwengewa gi te kochakre achaka Kaluo koni nyaka Mombasa. Koro iparo nade Roy, oganda winjo bed ni timo sano sano ka koth osechako chwe e gwenge ma Kaluo to ahinya to ketho nyaka moko kuom cham ma bende oganda osebedo ka geno ni magi dhi yude konyruok. Dibedo nade bwang'eyo ni nitiere wechego mag pur, nyiswa chenro mowinjo bed ni keto kara ahinya to gi sirikand counties mondo mi one ni e kinde mabiro koth kar mondo bed gweth to okelo midhiero kaka owinjo bed ni kaka dhi timore. Weche mag koth gi kiluongo ni flooding oseyudowaga ka ok waikre ga ahinya chakre chon. Anya paro higa ka higa kineno tiyudo ka ji ywak e gwengewa mag Kaluo ka pi opong'o ji. Sama wawuoyo sani ni jokano osechako dar kendo ma timre nikech yudo ka aochewa ok wayaw gi e sama dwarore. Koro akwayo sirikendewa ni watemuru mondo wang'i gigi chon nikech sama koro chopo ma koth ochako chwe ni tek ahinya mondo odhi oyaw aochewa modinore ka. Koro gigi wakwayo ni sirikal temoga yawo aochewa gigi chon mondo koro ka koth biro kaka sani koth osebiro ni mondo one kaka pi nyalo ringo machope nam. Gisani puothe osechako pong'. Kibiro e gweng' mar Nam Thoe, idhi e gweng' mar Kano, puothe osechako pong' kendo iyudo ka cham kethore kabisa. Kendo sani wadhi bedo gi chuok mag chiemo e gwengwa ma Kaluo ka nikech koth mana mosechwe matin ni. Koro akwayo sirikal ni wabeduru jok ma wang'iyo chon. Jowa kaka oganda mag Kaluo kata jopiny be wabeduru ni koselosnwa kamoro kaka kolosnwa drainages kuonde ma pi luwo to kik wawer bedo jok ma dino gi kwawite gik moko. Sama wawito gik moko e yo mar pi miyo koro sama koth chwe cha yudo ka koro dinore ma koro kar mondo pi odhi to pi koro pukre oko kendo donjo e puothewa gi kuonde mwadakie. Wasaneno kama